machiegni kendo. Sirkal kaunti ma Homa Bay oyudo sir mag mwandu ma itiyogo e ute mag thieth ne mine modhi konyore kata midwife kits ma nengogi romo $7 ma kowuok e riwruok mok mar piny owacho masiro sekta mar thieth manolwala Community Alliance. Mwandu ma kamago geto jiwo lweny mar kedo gi wach nyithindo matho e kinde ma inyuologi kod mine ma bende wito ngimagi e kaunti ma Homa Bay e kinde ma gidhi konyore e ute thieth. Mwandu gono kete lwet gavana ma Homa Bay Gladys Wanga gi tend Luala Community Alliance. Kawanga okoni sirkande osebedo ka keto mijingo e duoko chien kwan nyithindo matho ka inyuolo kod mine matho ka nyuola ma bende osedok chien nyaka ne idonje telo e higa 2022. Okoni mwandu mane giyudogo biro konyo ute thieth kopogore kod reso mine kod nyithindo. These delivery kits that we have procured together with our partners, Direct Relief, and it is informed by the fact that pregnancy is not a disease, and so no woman should die giving birth because they are bringing forth life. We are working together with the county government to ensure that there is safe delivery, dignified births happening at the health facilities. The reason we are here and the reason we are grateful for these donations that we have is that we want to reduce this to zero in a year. And last year we had a stretch of 148 days without a single mother lost. We hope that it will come a time when we will have a stretch of 365 days without a single mother lost. We have seen significant declines in bleeding, postpartum bleeding, which is one of the major killers of women. We have seen good results also in saving our newborns. Riwruok mar HASEP Kenya kotenore kod migao mar thieth e kaunti ma Migori ochako chenro mar jiwo pim mar tuo maringa mar remo kuom nyithindo